aoche. Erokamano Cleo, Kisumo wachiew maber kendo wagone Jehova Nyasaye erokamano. Kineno gik matimore e piny owacho ka wich udi malwar, magi gin yom yom mag migepe mag sirkal. Kaka sama igedo, gedo nitiere kod jogo man kod tiegruok mopogore opogore kaka engineers, kaka jogo mo otiegore e weche mag environmental impact assessment. Koro sama ng'ato dwa gedo to ng'ama kuongo timo jagoro ema kosegoro ot to odno itero ne migepe mochung' kaka mag county governments to kod mag national government wan kaka gi National Construction Authority kuonde gi duto te nitiere engineers macheko ni to be ogore maber bende environmental impact assessment notim maber mondo sama koro imiye imiye thuolo mondo koro ji ogedi to en gino moluwore kod chik mane oketi magi kaka onego ger ot. To Kenya ka apani gimiluongo ni miganga osedonjo kuom ji mang'eny ma chik ok luw kendo iyudo ka ng'ato chako gedo to chike moket mag piny manyalo miyo ot koger to odno nyalo bedo ot ma ka dhano odak e iye to onge kod ng'ikni mang'eny momiyo udi thogore agoya piny. Koro magi gin yom mag migepe mosekel moseketi kaka NEMA kaka NCA to kod mag county governments. Omiyo apani kaka jo Kenya onego wapar malong'o to moloyo piny owacho mar sirikal mamalo onego donji e wechegi nikech sirikal iyiero ni mondo odhi orit ngima jopiny kendo gigo mitimo obed gigo mowinjore kendo moluwo chik nikech kok watimo mano to wawito ngima dhano. Kenya ka sani wawito ngima dhano e ndara nikech jogo mochung' e wechegi ok luw gigo nikech weche mag miganga. Kendo wawito ji kendo e udi magore piny nikech nok ogergi kaka luwore kod chik. Kendo wawito ji kata matho e buche buche mikunyo mag maram mibugo go ndara nikech ng'ato kunya kunya to chik owacho ni sama ikunyo to onego ong'e ni to obiro umo kanyo nade mondo nyathi moro kata ng'ama duong' kik dhi gore ka ndalo pi. Omiyo piny owacho mar sirikal maduong' onego par maber kendo mondo otim gik moko kaka owinjore to wan kaka jopiny bende nyaka wawuog oko kendo wawuog gi duol motegno nikech pinyni en pinywa ka gik moko dhi marach to wan mwahinyore. Erokamano. Erokamano ahinya Hesbon Odindo. Ara tieko twagni kaka penjo kae Robert gimoro achiel ka riembo jogi tich tek. Jok maninde e tich gi. Riembo gi tich tek. Koso sirkal ong'e gima timo, ema ni osiepe ma koro omako sirkal tich to nyaka ti. Ing'e ni riembo ji tich ok tek nikech ibo yudo ni kuom ng'eny joma ochung' ne ginene license mag gero udi gi gik machal kamano gin joma koro bende ng'eny gi nie sirkal to sirkal wuon wuon gidhi ndiko tich gi ng'eruok koro iyudo